Maroi More aneno ka Peter Ozum wacho ni piny orumo wechego mag nek mar obila lit ne oganda. Chieng' mwaka nitie Kisumu wacho kata ni gin kanyo gi familia mare, gin Kibos, gin kanyo ga twech nyar gi Dan, John Tejeri kod Vicky Sasha gimora ahinya gi chendo ni mar Oimore. Wacho kanyo ni eno wacho ni tutam. Haya, neno bende kanyo ote mano mar Caroline Horicho. Mwalimu wacho kanyo ni obila dwaro hocho makende, kendo wacho ni entiere dala mar Seme mora ahinya gi chenro mar Oimore. Mandela Oniela mar Kibiri wacho ni ne budho kaka pile gi familia mare kachele Christine omor gi kaka Ramogi TV kelo weche manyien puoch gi pak ne huo Kibiri Raymond Omolo kuom riwruok gi jo SDA mondo me girang wechego kata yore minyal thiedhgo tuo mar kansa kendo konyo jotuo mantiere kod tuo makamano. Eno bende ote kanyo mar Samuel Oyugi wacho no paro ni CBC and deal breaker, wacho ni not focusing on theory, giketo practical concept, wacho ni onge gima biro mayom to ka sirikal nyalo keto somo bed manono ne nyithinde pacho kae, wacho ni mano en gima nyalo molo ganda. Karo Achila ntiere kodwa kato Dave Tomani kacha ka intiere kodwa chendo in bende Jack Jawarianda bende wacho ni kaka pilose check-in hoyo matinya kora mgajwang Mediketra Ramogi TV waduogo kae agesigana makende weche moten record ng'anyo adhonde mag ng'anyo magana 224 bende waiko ni yo makare kikidhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Machiegni kendo nyakora mgajwang. Ng'anyo madwe mar 6 2024 en andika ma ok biruchore mayot e pach jopiny kod sirikal kaluwo. En ng'anyo manomiyo jatend piny holoko pache kendo wito oko paro mar chik omenda mar 2024 kendo wuoyo bende buch jotend migepe. Magi duto ne ok obiro mayot. Jomoko noweyo ka ngimagi ong'adore, kamoko bende pod nitiere kod mbala kod songa kendo nyaka sani pod gimanyo ratiro. George Bati olosonwa sigana mar adhonde ng'anyo 2024.
Kata obedo ni nogongero ni piny ni kod raba. Rap piny nyalo bedo ni olal e lwet jarucho kendo ok ni ruch ngang gima notimore e piny Kenya dwe mar auchiel higa 2024. Bith mar jomatindo mane paro ni ne onge kod nyalo ne owuok ka ojany kendo bang' ng'anyo manoyiengo abind ruoth. Ne en ng'anyo mane ota kod jomatindo ma ok oyiengore weche mag siasa kata e dhod oganda moro amora, ng'anyo mar Gen Z. Tol manomiyo ng'anyo muoch apoya Kombasa en paro mar chik omenda 2024 mane tend Kenya Kwanza mane ekawo tiyo kuom higni 2 ne geto tiyo godo e siro bajet mar trilion 3.9 mane gigeto riembo godo piny Kenya e komenda 2024-2025. Ne rowere mathoth e pachoka, osuru mane oketi e paro mar chikno ne dhi medo ng'ang'o korgi ma onge mar tich ne osebedo ka othung'o. Kama ni salaries are being increased, si watoto who are not being paid, wazazi wetu ndo wanaumia. Sinaona hao ndio wanakuwa increased, but sasa pia tax yao inakuwa increased. Sasa mimi nikienda kwa streets, naenda hapo kutetea mzazi wangu, juu kama yeye hana, mimi sina. Yeye ameenda kunitafutia. Sasa unaenda hapo kutetea watu wengi sana, alafu watu unaenda kusaidia, unataka kutetea, wako hapo pia wanakuambia ati no. Alafu baadaye atakuja ajilimit to some certain luxuries, withdraw some certain things cause economy ni mbaya. Na juzi ulikuwa unafaa kukuja useme hapana, unaona. Sasa economy ingekuwa mbaya kama ungetokea kwa unaona. In my family, I've lost my auntie, my mom's sister. I've lost my grandmother to cancer. And then seeing that they are going to start adding these taxes that are going to increase the cost of care to cancer patients. I have a child, and increasing taxes on diapers and as a woman on sanitary towels, it just didn't make sense to me at all. The cost of living, the basic cost of living was going to increase, and the taxes that were being accumulated as a result of that wasn't being directed towards, development of the health sector or education or even infrastructure. We are seeing politicians moving around with these big vehicles and planes, and they have these fancy watches and clothes and all that. For me, it didn't make sense to me. So it was a lot of frustration. Personally, I wanted to be part of the voices. The main driver for going to the streets was the finance bill. And it's because I'd done a project in Kibra about period poverty from a fellowship that I was doing the previous year. And that eco-levy tax it just didn't sit right with me. And it's the first time I actually just got into seeing what period poverty does in the country. Matindo chunygi ne ong'awre ka gikoni jotelo ne obedo sidindi kendo keto wich teko ka onge ng'at mane nyalo dewogi kata bedni ne gisegolo duondgi ka gikoni pach chik omendano ne rach. So before the finance bill was read, I came in actually with some friends. There was a part for public participation where we write a petition and submit it to the parliament physically. So we went there, but we were told we can't enter because of our dress code. We were told to come back with official wear, so we just returned. Bang' ne fwenyo ni onge duol mane nyalo gwelgie kendo geno gino selugo kawi sunflower seche mag odhiambo. Ne gigo turbin kendo yango lai mag tudruok manyasani kaka kar ng'ogo oko mopong'o chunygi. Gima nochakore mana ka ng'ur ne ogidore kendo landore mapiyo e mbui mana kama petrol. X, makinde mokalo nong'e kaka Twitter, TikTok, kaachiel kod Instagram, nobedo moko kuom kuondego mane tudruok obede motegno e kind jomatindo ka gidhiro dwaro margi mar neno ni owit oko paro mar chik mar omenda mane gikoni oting'o osuru madiyo kor japiny. We didn't start to reject the finance bill in the year 2024, but it began in the year 2023. But now in the year 2023, we didn't have those
clauses that really touched on the young people, especially those who use the digital platform. Remember, on digital, the digital creators were going to be overtaxed. And even today, of course, they do tax. We pay 16% for us to get that blue check from the Twitter, X. And so when we realized that we are being charged for content creation, we went deeper to read the Finance Bill 2024 and realized that the entire document, the entire proposed bill, was so punitive, and it was against the will of the young people, because we felt like we are being overtaxed, yet we don't have any job, we are doing nothing. And so we had to ensure that we reach out to the members of parliament. Remember, there is a time where we did Salimia MPs, and we found their phone numbers. We tried to contact them, we called them, and even to send them direct messages on WhatsApp. But then they didn't listen to us. So that one gave us the mandate to ensure that we exercise our constitutional right. That is Article 37 of the Kenyan Constitution, which demands that we can go to the streets to protest if we feel like we are offended and affected by any bill in the parliament. Oporo mane jomatindo goyo mbui noloko siasa mathurka. Kopogore kod tienge mamoko, Gen Z ne ok oketo genogi kuom jotelo matene kata duond buche midewo e pachoka, ka chenro magi ne tae mbui kowuok e konde mopogore opogore pachoka gi dwaro achiel: yudo duoko. Lai ma tudruok mar X ne olokore kar romo. Rowere ma pachoka kod modak e pinje maoko ne romo kendo kolo e twak mar paro mar chik omenda magana 2024 ka ging'iyo thuoke maricho. The most important thing that the spaces played is that the civic education part. Remember, not all the young people had read the finance bill, but most of the young people had read the finance bill. And so we could bring in experts on those X spaces. We could bring in those who have mastered all the clauses in the finance bill to explain to the audience what the Finance Bill 2024 means to the people. And so when we brought in those experts speaking about the finance bill, you find out that any person who had not read the finance bill and had something, there are so many clauses that are so punitive to them, it used to judge them. And it actually, when you are charged, you automatically go to the street. And so the X spaces actually, besides mobilization, we use the X spaces for civic education. Kuonde tudruok mag mbui bende ema jomatindo ne ochane kaka gidhi romo ka gichako ng'anyo. Kuonde ma obila nitie kod chal mar alwora mane gibage ng'anyo. Tarik 18 dwe mar auchiel 2024. Ichwang' mar jomatindo ne ochodo tonde mag mbui kendo muomore nyaka ya peni e boma ma Nairobi. Malcolm Okayo kod jowetegi mamoko no piare oko kendo dhi ndara. Me and my friends, the first day we didn't have shirts. So unakuja tu venye huko, hadi hivi venye niko naweza kuja tu hivyo. But una firimbi, you have the whistle, you have the flag, a mask, but a mask was for everyone because you're tear gas. So a whistle and a mask and a flag, hiyo ndio niseme the key main attire unafaa kuwa nayo. Just come with whatever you have, but just carry a whistle and a flag and a mask and water. Ne wang'anyo mamuol. Tarik 18, tarik 20 dwe mar auchiel higa mokadho. Lakini sirikal noneno wich kuot nikech okwongo ne giparo ni gik mane timore sana Nairobi ne gin tugo, ne gin tuk nyathi. Kata wajumbe moko ne wacho ni maka ginene, maka artificial iluongo nango AI akia ni luongo nango gi dholuo. Lakini ng'eny wajumbe ne koni maka tugo, jok modhi ng'anyo ka maka jomoor gi jomoko, maka ok jo Kenya madwaro lokruok adier. Finance bill ni ber. Lakini koro ka gineno ni kara jo Kenya wuok mang'eny, kich tarik 18 ne watin, tarik 20 ne wamedore. Koro sirikal neno ni gini kara en adier. Koro gineno wich kuot nikech ne gisekoni jo Kenya ok ni serious, joma ne nodhi ng'anyo ok ni serious. But bang'e ka gineno ka gini serious, koro gikoni we wakel polisi.
Odiochieng'ni ne en miel kod wer e chuny boma ma Nairobi. Kwan obila ne tin kendo kane ochopo odhiambo, jomatindo nowalo gam kendo wuok gi singo achiel mar dok e ndara tich ang'wen, tarik 20 dwe mar auchiel 2024. To mana kaka ne gisingo, tich ang'wen tarik 20 dwe mar auchiel 2024, ne gichako chokore e boma ma Nairobi kod bombe mamoko ka kuku mare to ne timore e chuny boma ma Nairobi. Nyadendi Shakira Wafula ne ochimo obila gi ng'ong'o kendo nyise ni en owuon ok odwar paro mar chik mar omenda ma 2024. But the guys I was standing with at that point, we came to an agreement that if the police come at us again, we wouldn't move, because that back and forth, there was no progress. We were saying we want to go to parliament, and we were just having this like back and forth with the police, and we were not advancing towards parliament. Unfortunately, when the police actually came, I found myself left alone, and a lot of the people we were talking with had already retreated back. And for a second, I wanted to run back as well. But I made that decision, like I'd already decided that, agreed that we are not retreating, we're going to stand. So the best I could do, one young lady against 4 police officers, was just, run my mouth and hope it saves me, and it actually worked. Dwaro mar Khalif en neno ni otim lokruok ne pach chik omenda ne oketo ngimane andaki e kinde manorakore kod obila mane ochako tiyo kod bunde e keyo jong'anyo. Na hata pale ngisipata mbele, sisi hata mambo again, si mambo na financial bill, au nilikuwa nimejam juu na cheki karawa napiga dem. Like hata kwa Bible kwa Quran naomba msipige madem. Like wewe manzo uko na gun, umejidefend kila kitu. Dem manzo jua uko na maji na flower. Seriously unapiga dem na tear gas. Like wewe ni mwanaume bro, like so mimi pale nikienda pale mbele, nilikuwa nataka hiyo cop, like honestly hata sikujua nafikiria nini, but gotu nimejambia sisi yangu. Nikienda hapo mbele, bebe na gutuka nilikuwa peke yangu. Like kasi yangu imenipeka pale mbele, like nilikuwa hapa alafu like a few meters hivi kiasi ndo sasa walikuwa. So time ndo nikafanywa cop kama gota, nikafazile mastingo deadly. Odiochieng'no emane Rex Masai, rawera ma jahigni 29, ne ochiele gi magine bamne karembe mole apaya ma ochwe owito ngimane. Remb Rex ne omedo mach e chunjo matindo, kendo gidok bago romo e mbui mar chano ng'anyo machielo. But then we came back home on that day in the evening, and we asked ourselves, what are we going to do? Because these guys are still proceeding with the bill was actually proceeding to the second reading, if not the third reading. And so we decided now to do X spaces. Because recently we had just called people to come on the protest through posts and the hashtags. That's the hashtag reject finance bill. But then we found it was so prudent for us to have a verbal communication on the digital platform. So we started hosting spaces. When we did that, is it on 20th? Yeah, it was on 20th. Whereby now the young people were so charged, and most of them, they were ready for anything. So we went to the streets because we realized that most of the young people were arrested on 18th. And so we decided, let us go as many as we want to go to the streets on 20th. If they arrest us, let them arrest everybody so that we can fill those police cells. And so the protest escalated across the country. Mombasa, Kisumu, Bungoma, Nairobi, Nyamira, you saw what happened. But then we were building up towards going to the parliament. Kuna cop flying hapo juu sapo kaondakana na kanifanyia hivi, mimi nikamfanyia reject. So time namfanyia reject ndo akanipigania hiyo maji. So kunipigania hiyo maji sasa niko like asirika ikapanda zaidi manze jo kiatu kwanza imetoka, simu yangu sioni simu yangu manze. Sasa nikaanza ile ngasa tunataka kupata hiyo kitu manze, yani tumejam sasa, yani tumejam. So again manze nikashikilia tena another chick tena aitwangaje Stephen Wanjigo, alikuwa amevaa kala green nitongaje flare nikazi za mvua. Nikashikilia the same person anapigana na dem tena. Tami niko like surely man go yani aje tena. Nikachukua dem nikamwambia baby girl simama manze jo,
like nilifeel tu hiyo sorry for her. Nikamchukua tena nikambeba tena. The same time nikienda tena kumchukua tena, the same pass or the same hiyo quarter cannon ikanipiga tena mara ya pili. Hapo sasa mara ya pili ndio watu wanachikiza incidents ka happen. Majalen kona skazu kundani. E bombe mamoko mopogore kod boma ma Nairobi bende jomatindo ne owuok gi dwaro achiel. Nyiso jotelo kod ruoth ne ok gimor kod kaka itayo piny. Other issues zilikuja after like extrajudicial killing, kulikuwa na police brutality and many more other things zenye zilifanya tukaendelea kutoka nje. Yeah, there is a pride in knowing that you are fighting for a change in your country. So of course I felt like I am creating an impact. Being part of the movement and ensuring that we create a better future for everyone made me feel like I am doing what I'm supposed to do as the constitution, demands of me as a Kenyan citizen. Ng'anyono ne omuomo kendo wuok e mbui koda piny. Chenro mar jong'anyo mag Gen Z mane giteso ni Occupy nodonjo nyaka ute lamo. Reject the finance bill. Reject the finance bill. Kagiluero jotelo e wi chung' margi wi paro mar chik omenda mag 2024 kendo kagigeto wuoth nyaka od bura tarik 25 dwe mar auchiel 2024. It's when the politicians and everyone was talking about it in churches, labeling us as paid criminals and all that. So I personally took that to heart, because when you look at it, what they were trying to do was reject the finance bill, which would benefit every citizen regardless of the age. But the little support you're getting, it's from our peers. And our peers, some of them are still afraid of dying, obviously. And our parents are afraid of losing us. There's a child who was shot in a bus with a stray bullet. And that's the thing that radicalized me for the protest. And I said, okay, now there's nothing funny about this. I mean, when you're out there on the streets and it's tear gas and people are returning, officers are returning the canisters to the cops, that's a lot of fun. But when it came to the claiming of a life, I thought, hey, now we ought to be more responsible with our image. We ought to say the things, and that's the thing that radicalized me. Koro polise kanobire ndara, to polise manochako goyo jong'anyo. Kich gine mane gichako diro tear gas. Gine ma gichako goyo bunde. Nikech tarik 20 kata kapok wachopo tarik 25 emane Rex Masai othoe. To Rex Masai tho ogoye bunde gi katoke oringo away from the police. Yani oringo kowuok kuma polisi nitie. Matieni manga ma ne onge silaha moro kata gir lwenye lwete mano nyalo wacho niya polis koro yiene mar mondo mi orakre kode. E kinde mane jo od bura twake e od bura ka gikalo paro mar chik omenda mag 2024, with mag rowere mag Gen Z ne chokore oko e boma ma Nairobi. Amedi mar ng'anyo ne otamo wang'e riek kane Gen Z omuomo ka girieyo od bura tir. Were bura mag Gen Z ne omuomo iro malungo wang', bogi mag pige ma ilo del kachiel kod magenda mar obila ka gichimo od bura gi ng'ong'o. To mana ka diemo wang', ne gimuomo chendo od bura kendo thuru nyaka iye. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Malcolm paro kaka chieng'no piny ne lich. Watu wamewasha nini? Like yenyewe tunaweza fika parliament. Tukakaa hivi, tukaingia. See, we were just following the crowds now. Siko huko mbele kwa the front lines, but I was among the bunch that was up ahead. So when you like, wow, you could literally feel, okay, personally, me really feel yo, kuna some sense of achievement. Like, tumefika parliament hii, juu literally ilikuwa impossible na tunaweza kufa leo. So the point ati tunaenda kaa leo tutalala home, hiyo hadi haikuwa ina cross. Tulikuwa tunataka kufika parliament. Personally nilikuwa najua sitarudi home, but nilikuwa najua sitakufa pia. Sasa sijui aje. What we are doing ni back and forth. Tunakuja, tunaingia, then wanafire, tunarudi chini. Kila mtu chini, we go down. Then zikiisha, tunarudi tena juu, tunakam chini, tunarudi chini.
So ikatusumbua sana wakati tupia nyingi sana. Tukamua. We marched to the streets and the finance bill document was being passed in the parliament. By that time, I remember Moses Wetangula saying that they have a quorum so they can transact business. Transacting business, the punitive bill. So we marched to the parliament. I remember very well when we approached the parliament. Personally, I had to host a space again. I used my phone during that event on the streets. So I had to host a space again to ensure that those people who are not on the streets can hear what is really happening on the ground. Yeah, those guys who are in the diaspora, those guys who are not in Nairobi, and they feel like they want to just to hear what is happening, because that background noise, the police shooting against us, throwing canisters, and even using those water cannons. Kata obedo ni moko ne ochopo nyaka e yod bura. Moko kuomgi ne okogiko chopo bang' chielgi kod magina. Ok tin ni abich. Ne rembgi olak bang' chwadgi magina. Kendo wito ngimagi. David Chege, jalony e weche mag mbui kendo japuonj nyithind jo Sunday, ne ochulo gi rembe kedo mar neno ni pach chik mar omenda magana 24 ne okotiyo. Mana bang' dakika matin, jatend piny nogolo duonde. Jatend piny nogo bade, kendo wito oko pach chik omenda magana 24 kaloch odok ne jomatindo. And therefore, I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn. We achieved more than any other generation has ever achieved, because it's not easy for the president to reject the finance bill, especially when he's the one who is championing for that document. Ng'anyo mane onge kod jotelo mung'e. Siasa ma ideo kendo ne okoyiengore dhoudi mane jomatindo go wuokie nonyiso teko mar rowerego nigo bang' riwruok kanyakla. Kata obedo ni ne gidhiro dwaro margi kanyakla, okak nochako neno e kinde mamoko kuom rowere mane ni mbele ng'anyo ne ochako ywa ng'ich kendo ywa tiendgi chien. We said we are partyless. It is because the existing political parties were not working for the demographic that is the youth. And we the ones who were on the streets were not catered for. We didn't have space at the table. When we said we were tribeless, it meant that for far too long, for close to 6 decades, tribes have been used to galvanize us away from the common good of nationhood. And when we said we were leaderless, the existing leaders at the time were not speaking, were not saying, were not doing the things that we wanted them to do. Mokwongo bedo gi grube ma opogore grube gi osega bedo mang'eny kinde duto. To onge saa mibro yudo ni kila ng'ato biro obete grup achiel. Okonyalre. Nitie jok ma nyaka biro dong'ega kund moko. Lakini kwa nyalo bedo gi gol achiel ni gini mwadwaro ne Kenya, to wagore ne grube mopogore biro to wagore ne gino, wabro loyo. Lakini kwa dwaro ni wariti mondo wabed watekan achiel e kwa kel lokruok, ok obro nyalore. Ng'ato kik wuondi ni inyalo yudo lokruok ka in e iye. Kidonjo kamoro, ibro timo gik moko kalore kaka itime iye kanyo. Onge ng'ama nyalo wuondowa ni en very powerful, en gi ngufu ma kodonjo kamoro to nyalo loko gik moko. Koro jok mane wan go e kedo to nowuok odhi donje ute moko. Ok anyal wacho ni gin gibed andhoga, to bende ok anyal wacho ni ok gin andhoga. Lakini ji ne nie kedo e yore mopogore, to ji ne nigi nia bende mopogore. Koro gin nyalo bedo ni nia gin bede kedo, yudo nying mondo gidhi kuma gidhi. Kata obedo ni josiasa ne chalo moloko pachgi kendo weyo go korgi bang' ng'anyo mar Gen Z, adhonde mag rem pod omako chuny familia ji 60 manonegi e kinde ng'anyo. Familia mar David Chege
pod adhond ng'anyo mako chunygi nyaka nene guorgi tarik 25 dwe mar auchiel 2024. Lokruok mane wagore ne especially kuwuok kuom sirikal pok obedo, kendo gik mosebedo kwagore ne kaka somo ma nyangafu, thieth makare, chiemo, gik moko kaka uchumi pok omedore, pok obedo maber. Omiyo okanyal wacho ni kedo wa odhi kanono nikech pod wan e kedo. It's been very devastating for not just me but the entire family. It's been a hard year learning how to survive without him. Having left a gap in our lives, a very trying year. As far as investigations are concerned, nothing has been forthcoming so far. For 12 months, we haven't heard anything from the investigative bodies. We haven't heard anything from IPOA. We haven't had any communication from government. No letters, no documents, nothing. Bende negichopo dwachgi. Kata obedo ni paro mar chik omenda to ne owit oko. Dhiro lokruok e weche mag telo kod siasa pod dhi nyime. Ng'anyo mar Gen Z e higa 2024 ne oloko sigana mar piny Kenya. Negichiwore kod rembgi gi tekruokgi ka gitiyo kod mbui e neno ni ratiro kaachiel kod duondgi owinji. Negithinyore bende apeini ka gidhiro dwaro mar kelo lokruok e piny Kenya. Kata bed ni adhonde kaachiel kod mbala pod nitie, chuny mar dwaro ratiro pod dhi nyime. Diponi gibiro yudo lokruok ma gidwaro e piny Kenya. George Bati, Ramogi TV, Nairobi.